Pod wantiere kadwad na mchumbi kanisa mar New Life Prayer Center ne oyaw kata bed ni obila ne riko kuongo dino rangach madino ne jolamo mano mondo mar yudo chiemb chuny. Kaka jodito mondi lero no kinde mag jadolo Ezekiel obwogo donjo ne ogai mar obila Jafeth Kome kuom rocho chenro mag lame kanisa no kata bed ni obila ne onge kod ratiro mar loro kanisa no. Kar lamo mar New Life Prayer Center mar jadolo Ezekiel odero obila oluoro kendo manore kod gige lweny. Jolamo mane omondo ka okinyi mang'ich kod geche machalo ma oko ya machiegni osechopo. Kata kamano rangach olor kendo ok ginyal donjo. Wach mane ochuno kinde jadolo Ezekiel odero mondo mi ochopi. Obila go ne wachore ni ne omi chik mar geng'o lamo e kanisa no kata bed ni ne ok gichwalo wach makamane yor andika ne okinde mag Ezekiel odero kaka gilero. They don't have any written notice either from the area sub-chief, either from the area chief, either from the OCS, either from the OSPD, or county commissioner, or the inspector general, or the minister for interior, or any court of law in this country. The procedure to communicate closure is by a document legal with a stamp of the coat of arms of the Republic of Kenya. Hata ile oda ambao walikuwa wanasema ya kufunga kanisa, oda ya kufunga kanisa hailetwi na mdomo. Kanisa huwa ifungwi na mdomo, kwa sababu mdomo ungekuwa kifuli tungekuwa shafunga vitu vingi sana. Okinde gibange ne otelo ka achiel kod jadolo odero mane odonjo e kar lamo ka iluogi kod jolamo mane oriko dinegi oko. Obila chiwo yo. Jotuo bende ne ochopo ka moko iwayo kod otanda ka iterogi e kar lamo mar romo kod jadolo. Ka joma moko bende igonegi pukse ne dhot. Jaod jadolo Ezekiel ne otelo e lamo kendo lemo bang'e ne odhi nyime kata bed ni okinde ariyogo ne obwogo donjo ne obila ka obila mane otemo rocho chenro mag tich e dala jadolo no ka gikoni madirom jotich 3,500 matiye alwora mar kanisa no ne odinegi oko kendo jamni, magawa, kuonde gedo, ohala mamoko kod puothe ne oriyo ma ok otiye. In these buildings, there are more than 15 different entities that they have completely paralyzed. One, there is a shopping mall. The losses that will be incurred from the shopping mall, the police officers will be held liable. Tutatoka na tutaingia. Hizi hawezi, hakuna mtu atafanya chochote. Hakuna risasi, hakuna nini, hakuna tia, hakuna. Leo watu wale wanaingia waingie kanisani. Jadolo Ezekiel ne omaki kendo dadhoge wi kaka otayo chenro mag lamo e kanisa ne. Judith Omondi, Ramogi TV. Kuramga jonga